Tumuombe ndio afaulu. Jatend joten migepe mabende en jatend migao mochune tudruok pinje maoko Musalia Mudavadi owacho ni Afrikama Ugwe oromo mar yudo kom mar jakom mar AU higa manyien. Magino biro e kinde romo mar 44 mokelo kanyakla joten migepe mag pinje maoko e romo matimore e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia. Musalia Mudavadi e twak makende nolero ni onge piny mawuok e Afrikama Ugwe mosebede lemo makamano ka pinje mawuok milambo mag Afrika madiere kod mago ma imbo duto osegolo jakom chakre higa mar 2002. Odiechieng' manyoro gai mar Azimio Raila Odinga nyolando ni kapo ni omiye lemo makamano to oikore mar kao. This is a very important occasion for Africans to address, for Africa to address their own issues through the Africa Union. There are issues of agriculture, there are issues of the Africa Continental Free Trade Area. So a lot of issues are on the agenda. If we go by the rules that were approved, it's an opportunity for East Africa to provide leadership. And also we need equity and inclusion. That is the whole essence of the African Union. It would not be right if only certain regions continue to produce the leadership. It's also a chance for other regions to participate in this. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki